machaka ne jarit mar Raila Odinga mabende osebedo kode kuom higni mathoth, George Odiwuor owito ngimane kawuono. Ripot yangu ni George nowito ngimane ka oyudo thieth e hospital ma Nairobi West, Nairobi ka, kama osebedo ka itemo timne resruok bang' bedo matuo. Nonro lero kaka George osebedo ka chiwo arita ne Raila Odinga chakre higa mar 90, kendo tho mare omako kweth moteno Raila kod buok. Jachiw wach e lo ODM Philip Etale ondike mbui ka nyiso buok mare. Jakom duol mar Nuclear Edick Omondi Anyanga bendo nyiso kuyo ewi tho mar George, mawacho ni osebedo siepne kuom thuolo malach. MCA ma Kileleshwa Robert Alai bende en achiel kuom jotelo ma ochwalo ote mag lit ewi tho mar George Odiwuor. Jafwambo marwa Eric Owenga biro bedo ka miyowa ripot ewi chal mar wachno. En wach moko ji te gi buok, wambe wan gi buok kaendi, kendo watimo mos ahinya ne familia mar Raila Odinga, ne familia mar George Odiwuor, ne osiepo kata wan bende lamo ni mondo Nyasaye omi chunygi kwe. Gir Nyasaye iwacho ni onge gi makosa. En wach momako ji gi buok ahinya. Jotelo duto moseng'eyo Odiwuor chakre higa mar 90 nigi kuyo nikech en gima otimore apoya. Ok wang'eyo ni en wach mane, tuo mane manja tuoe, mak mane wang'eyo ni en chenchen hospital Nairobi kaendi to nitemo rese, to ok winjo ni koro sani owito ngimane. Pok wayudo ripot moro amora koa kuom familia mar Raila Amolo Odinga. Kwa yudo mano to wabiro kelo iru kaendi. Jafwambo marwa Eric Owenga bende biro miyo wachno